Kata kama nade ma chokruok moro dhi timore mondo unegru kendo, ok en wach maber. Omiyo wakwayou joma tindo, yieuru ni tulo ni e osehinyou. Achiwo example, nyoro nyoro ni e Sunday nyo wan kamoro ka wago harambee e kanisa wa ma Gada Sirikiso Church. Toke no jotendwa moko nyo okelo kijende go ma gichako giloso rallies kae to gimiyogi pesa moko matin. A particular one, ka nyo osea kanyo to nyithindo go nyo ogore ma moro ariyo kuomgi mang'eyo mana ma e tok dalana kae koro nie osiptal kaka awacho nini. Lakini pesa ma nyo omigi no nyo gipoge ng'ato ka ng'ato nyo oyudo siling 150. 150 ma koro ok nyal ng'iewo kata panadol manyalo konyo nyathino. Omiyo joma tindo puonjreuru ni dembreuru ka ng'ato obiro gi wach, chikuru itu mondo uwinj wachno. To ka ng'ama chielo be obiro gi wach, chikuru mondo itu mondo uwinj wachno. Kae to yieuru mondo u make sound judgment. Nikech usiko kuywak ni tiyo kodu, to un musiko kuywak ni tiyo kodu gi, bende musiko kuchiworu mondo uting' ludhe kudhi attack go jowadu, mondo uting' pala kudhi manyo go ngima jowadu, kuting' uting'o beti kudhi tong'o go ngima jowadu. Gima kama ok ber. Jo Kenya wawa timie uru gima national anthem wawacho. Kwe, hera kod bedo kanyakla. Onge kaka wanyalo bedo gi hera ka wan mana joma koromo to siko ka negore. Omiyo an kaka ng'ama miyo, chunya lit ahinya nikech asewito nyithindo moko ma mbese aseneno ka moko kuomgi koro ong'ol ma ok nyal koro ngima to ok en ng'ama kata nyalo kata koro konyore kende. Omiyo yieuru joma tindo maluongore